An mara mokwongo neno ni wanyalo paro higni mokalo ne wantiere kod Okoa Kenya signatures ne ochok mang'eny sana. Jomoko bende ogoro nyaka dhok gi rombe kar signature kanyo. Koro wasebedo kod aparo ni mano ne dobedo achiel kuom grounds mar ng'eyo kaka wanyalo ng'eyo loko chikegi. To an amor sani nikech joma sani nitiere i sirkal kuma deep kabisa en daktari giri. To wang'eyo no chike kawuono nindo diere, kiny nindo tung'. Koro kawayudo nafas mwanyalo loso kodo chikegi, kik wang'ina nikech sani wantiere tung', wantiere diere wawinjo maber, kinyalo bedo ni wan tung'. To king'iyo Okoa Kenya nene achiel kuom ratiro mane jopiny participate kaka nene gimondo chung' ka gigoyo kura ne jatendgi, onego bed ni gintiere kod right bende mar chung' wacho no gima ne wa expect kuom gima ne usonwa ok gimitimo sani. To luoro manyalo betie nu jotend wabunge marwa en waseneno ndalo finance bill kanene bed ni nitiere IBC in place, to nene bed ni nitiere structures kaka wabunge nyalo bedo recalled, nus mar gidwonjo sani moko nikech gino nene wang'o i jo Kenya sana. To aparo daktari to nene safe nene side manene joma nene pingo paro no. Koro adiera onego bed wantiere kod right mwanyalo recall kod MPs. Otherwise ng'ato bro wacho na anatiyo gi pesa mara ka campaign badonji parliament, atiyo nyaka luong yiero manyien. But kantiere ratiro maber kaka ng'ato nyalo bedo recall, to bende miyo bende teko maru tiyo ni jopiny maber. To tek ng'eyo no mane threshold nikech siasa kani kawuono wan campaign kiny the next day kisetiekri kod depression mar losing ting'iyo mana koro loopholes mage mantiere mwanyalo golo kod ng'at mayendo donjo. So koket 50%, 60% ntiere kama kochope to nyalo neno na adier jopiny otamre. Lakini ko en 10% kata 20% kinya dhi abenda dhi manyo signatures tachulo ji 500 sign ka. Koro nego ting'e malo matin nikech Kenya chuma na tamalo 30 mag jogo manoko. Aparo no nego ting'e matin nikech ntiere joma nyalo chulo kech ntie to bende chopo kama koro jatelo nan chakruok na yiere an pok anene, pok okonya gae. Koro kaw 1,000 an go na signature ka 100 copy mar ID mari, ng'eny ji nyalo timo mano. But now threshold to 60% or 65%, to clearly ntiere gimoro mantiere nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek. Erokamana ahinya. Nyasona dane mondo mi atiek